Erokamano ahinya. Wadhi nyime kama migawo mar arita komakore kod jolweny mag KDF dhi riwre e chiwo kony ma apoya ne joma midhiero mag oula ojuko. Magi weche mowach kod jatend piny William Ruto malero ni chiemb kony idhi chak chiw mapiyo ne joma oula orocho ngimagi ka seyo imedo biw ne jotelo kuom rem yudo duoko mochwere ne midhiero mar oula mosebedo e pacho ka kuom higni buora sani. Koth mapek mabedo chwe pacho ka ochako chiwo thuolo machielo ne jotelo ma pacho ka ne chiwo weche manono maonge tim. Kaka pile tok masira, jotelo mopogore ogolo ote mag kuyo gi singo mar biro gero chenro makare mar puko pi taka ahinya e boma ma Nairobi. Jatend piny William Ruto koluwo mbui mare mar Facebook oro ote mar mos ne anyuola moyudo masira kosingo ni sirikande dhi chung' motegno kod joma owito joggi kendo keto okenge mag geng'o thoe ma kamago. Ruto chiko migawo mar arita kod jolweny mag KDF mondo okonyre chiwo kony ma apoya ne joma masira juko. Kamano bende, chiemb kony idhi chak chiwo ne joma koth orocho ngimagi ka joma yudo thieth ewi midhiero ma kamago sirikal biro kawo ting' mag chudo e ute thieth mag sirikal. That the government urges all citizens to cooperate with the deployed response team, and Kenyans are advised to evacuate to high grounds immediately if waters rise, contact the local Nyumba Kumi leaders across the country, and also contact the National Emergency Hotline, which is 999. Komachielo, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna okawo ting' mar midhiero mag pi oula madhi nyime e boma ma Nairobi kolero ni magi timre nikech telo marach. Kaka jotelo ng'iyo timo kinde ka kinde tok masira neno, Sifuna osingo ni saa koro osechopo mondo oyud duoko mochwere ne chenro ma Nairobi tiyo godo e puko pi taka. Magi timore kinde ma gavana ma Nairobi Johnson Sakaja to osebedo e mbero maliet ka jopiny goye koni kod kocha e wi rem winjo wach jolony mosebedo ka goyo koko e wi rach manochan godo boma ma Nairobi. Kuom thuolo buora sani, jolony e chano bombe kod gedo osebedo ka goyo koko ne sirikand kaunti ma Nairobi kokwere kuom yie gedo ma oyaye ka gidwaro mondo chung ute mabocho ma imedo ger e pacho ka, wach mosegore it modino. Penjo en ni nyaka karang'o ma jo-Kenya biro medo wito ngimagi ne masiche ma inyalo geng'? Kenha olando loro lalo ma Migori kochakore kawuono.